Yes. Me approach moro. Nikech wasa fiscal, fiscal revenue and distribution. And normally kapok budget uga higa Kenya, in fact British system and Kenya system take economic survey. Work this last month. Uga ekaji discuss ekaji na doje budget dojo nadi. Kingyo Kenya for example kuna nyisi ingyo kata pesa wao mao konti wa export coffee wa export coffee wa export chai horticulture to apparel by APZ. Could mago be part of management the economy. The economic survey so higamokado export so much. Higani watima ngomondo dhimbele. Maro konyo in terms of budget kabiro budget. Kawinja. Then ye kanyibo ngiyo kata budget wani tia gimod wastage. Keti okene kwacho budget kawa at national level. Tingen kipogo oken national level oken tie commissions kao tie constitutional commissions imiyo pesa directly into the county not less than 50% gikao and other things and loans ma the oko. Koro bago take fall into place. Lakini the biggest challenge one wakati wa sustainability biggest challenge one Kenya ka waketho pesa wastage. Ong'eny to wakethe. Pesa ma Kenya niko ng'eny. Ong'eny okide audit report. Audit yes. Yeah. Kisho audit report. Nyisi kaka pesa mo nego tigo mang'eny molo kaka tigo. Onego otik budget ni onego higani idhi safari maro mama oko to jidhi mang'eny molo kaka bedo plan. Tungen kudhi oko loko okudi Kenya shilling utiyogo foreign currency. Pesa mandu ide kahawa cha nigi chai cha ema koro kindu tiyogo instead of chulogo loan. Kanyinja. Or in wastage. And man wastage at national level. County level ben weti wastage mang'eny. Governors me kwa ng'enygi okalulan ken ng'enygi gin mana Nairobi ka. Kendo gin gutin Nairobi ka. And gi make sure ben gi the meetings mang'eny mapadiem ng'eny kose. Koro wastage ng'eny. Koro baden wachen the whole young Martin go and catch wastage majogo no ai corruption koro leech make chako donjo tim magino tieki. Koro mago gen challenges mwango in terms of meeting the requirements back budget, but of course we'll try to make it sustainable. All right. Gimoro nitiere kane economic growth outlook kata gima projection kaka piny uchumi mare nyalo dongo. Geno kata kaka king'iye kigore ujolony ugore ni kwang'iyo gini gik mwaketo gi dwaro marwa gi kaka inyalo choko osuru gi kaka piny en kaka jowa ma wan godo machiegni joma tudore godo yore mag ohala stability mar piny in terms of weche mag politics gik makamago. Dongo mar uchumi marwa nyalo dhi nyaka kama. King'iyo ma 2026 2027 mokwongo ne inene ka gima nyalo dhi nyaka atamalo 5.3 to nyo gidwoke piny nyaka atamalo 5 manyiso nang'o nyiso ni gik moseneno gi momiyo piny Kenya dwa ng'wonye geno gombo mar kaka uchumi winjo bed ni dongo koso ena ni Kenya neno ka dhi bedo mapek negi as a country gi gik manitiere mar keto e tim budget ma biro ni mondo odonj e wang'e kaka onyalo jiwo dongruok. Bende wanyalo paro ni mae budget matero oganda e yiero ma 2027 ka ok wawe mano chien. Singo nitie mang'eny. Mae budget madhi riembo gik minyalo riemb minyiso godo ni watiyo nu kaka jo siasa mondo udogo yiero wakendo. Kodera anno ka yes. Why explain GDP na kopo kodo biro? Yes. Growth no. GDP, let me explain to you. Okay. Growth mar piny ing'iyo total consumption pesa motigo ikwano duto, total investment, I'm sure total investment, government spending, imports and exports to pesa ma oko ikwane duto ina given here ken higanin trillion ang'wen higa mabiro ing'iyo odhi malo by percent more or not mane growth rate en aggregate total duto e kaka ikwane gross domestic product. Okay, na achiel kende. Ero ko explain the. Okay. Erokamano.